Iwinjo osiepna. An ema nawacho ka last time ni rigi ji onego be not resign kata oseriembi oonge kama entiere no. Because number achiel en ja ukabila. But gima natemo wacho en niya, wach rigi ji osechopo e parliament, en gima ne giseketo signatures, girito mana ne ji dhi e public participation ta oduoge bunge kaeto gin makoro gi decide. An mawuoyo ni an ok an bunge. Embe ok en bunge. Wan gima wanyamago mbak gima wanyatimo onge. But nitie problem ka. Yes. Mopogore gi gik makoro jobunge timo. Ma gima oserumo e parliament. En kata wawache mwanuoye it is in their hands. Ginyalo ng'wonone kata ginyalo gole. But an gima dwaro mondo wawachi, mondo ni wakete mesa ka. Nye ka owuok e ng'anyo kae. To gik mane wajo ka gik moselosre kala achiel tema ng'owa onge. Ka ne ng'iyo public participation mano bedo nyoro. Ji wacho ni namba achiel gi namba ariyo tema ng'owa odhi dala. Nikech ji pok oikore ni gik maber timore. An aparo ni gima rigi ji timo to me nche en confusing our country. Ne kod ne mondo wang'e to health dhi nade. To sano koro rigi ji tema ng'owa iriembo. Ka gima ing'eni ka ng'ato riembo chiege ode. Ma en noyudo kaka ikelo example ni chiegi mane kao ne yudo ka samoro tegno onyalo kete mang'o to koro jok kode ok idhi luongo wadu mondo konyi riembe ichie chere te mang'owa iriembe en mane gima koro ano ka yiego nyaka sani en niya wariembo rigi ji manyaka riembi a support but ok odowuoye e wach transition mar NHIF to SHA mamiyo jomoko koro wito ngimagi sama we are campaigning against riembo ng'ama chielo mana yiego to ng'ama chielo tho nikech ok onyal konyore. Namba ariyo, ot miluongo ni UDA en ot matin kabisa. In fact UDA e party mathinie mogik mapok otiyo kata mana higni 3. Obedo registered nyocha to chalo Simon Makonde okawo presidency. Sama ne gikawe wana ka jo ODM jo Azimio ne wano kane gikwalowa. I will still repeat this one. Kapo ni ne ok gibedo gi structure enough nikech jatend piny mokadho nosiemowa ni jok mukelogi to ok bitieko gariyo kapok gichako dhawo. Timore. Wana ka jo Azimio Raila Odinga gi Martha Karua pok odhawo, pok waneno ka gidhawo gi gine. En mane Martha Karua ncho kalake ni Raila ok onego bed ni Ruto support e bid ne mar AU. To ka Raila dodhi e AU, odwa kura diewa achiel mar president nyaka dog back ki Ruto. Koro miyo an gima temo wacho ka en gimoro achiel. Yes. Rigathi Gachagua to pok onyiso chia mar telo ne jo Kenya. Onyiso chia aluonge ni village elder. O gik mowacho ka chalo mana jaduong' gweng' wacho ni ng'ato kia Oganda ne kia otimore nade kia bando gine gweno chamo Oganda. Those small issues. Right. So according to an kaka Newton Ogada ng'era, ok adwa discuss village elder e national TV machalo gima nikech ma is national TV ji te nene. Ok adwa discuss gik matimore e village gima jaduong' gweng' wacho gi jodalane. Because kaka Gachagua ne en ja Kenya manyalo rito Kenya kaka Ruto nicha en jalup ker igni 5 ma ikuongo tiyo Ruto nobedo tok Uhuru Kenyatta morumo. Igni 5 machielo owuok ma nikech koro watema ng'owa odwaro kom mar president. Wiya ok nyal wil. Ni Gachagua ni ema jotelo gi jomoko matin ka wang'o puodho Uhuru Kenyatta. Samoro gik mineno e gen muma kata eno watemo gini samoro jachien moro mancho wuok e puodho Kenyatta ema mako Gachagua kucha. To gima ne mondo wa concentrate on gi jo parliament di impeach Gachagua. Ogada ngini kama wantire ni waonge gadieri ni Gachagua notimo tembe miwacho. No wuoyo. Wan gi clips. Waonge gadieri ni ene mano wuoyo gi ng'ato ni uru tim kama kada kama chane. Koro kwanyal keto mano e wiye sana. George ngene anima wuoyo. Anima wuoyo. Ntika miketho Ogada na nigi evidence. To magi evidence modo no tere parliament e senate. O kwanyal yie evidence ko nya kelo ka. Ose kodane an go diri gijama no. Iwinjo but gima temo wacho ka is one. Sama no wang puoth president Kenyatta. Gachagua na namba achiel kuom wuoyo. Wan gi clips gi. Wanyalo play gi anytime. There were part keno wacho ni lope mane jomoko yako. Ibiro kawo tema duok ne ang'owa ne jo Kenya. Right. So gik matimore gi sembe piwo gi nyamin gi. Samoro gima notimore marach nyaduogo chien machakin jomoko. Lastly, yes. Time mang'ene tin. Time koro rumo. Time rumo. Yes. En ni jo Mount Kenya kik chap wiwa ni Gachagua koro wuodgi ma koro ka bedo impeached. To en gimoro ma serious sana. An adwa mani waduoge wacha diwa achiel. Ni kata kiny riembo Gachagua kiny. Kata riembe kawuono gotieno. I don't care kata ng'uono mano okwayo. But jo Kenya onego duog chien mondo president onyiswa ni Gachagua titimo ang'owa tiriembo. To wach band machando mar university student ni en wadwa kete kanyo. Omulo tieki.